Oyaore janeno mar Lolwe Tv kendo machiegni e nonro mar Oboke. Nyinga en Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wache oboke mar The Standard en ni Raila's new plan to flatten Ruto curve. Raila's new plan to flatten Ruto curve. Paro kata chenro ma ogai ma ODM migosi Raila Odinga nigo maduoko piny mbi mar jalup ker William Ruto e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Paro kod chenro ma ogai ma ODM Raila Odinga nigo maduoko piny mbi mar jalup ker William Ruto e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro. Iwacho ni ogai mar ODM Raila Odinga ni kod chenro mar chako timo kampen kolworo piny Kenya duto, kogoyo ne kampen report mar BBI kaka achiel kuom chenro mare mar romo kod jopiny kendo kawo pach jopiny ewi gigo ma gidwaro to motelo ne yiero maduong' mabiro. Miwacho ni ogai ma ODM Raila Odinga chano timo romo kod oganda mawuok e pacho kae e tung Kenya duto e kinde mogoyo kampen mar BBI kaka achiel kuom chenro mar rakore kod jalup ker William Ruto mosechako ayanga kampen mage madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wache oboke mar The Standard. Ito oboke mar ariyo, duond od bura mar ODM ni kod chenro mar timo lokruok e duond burano motelo ne yiero maduong' mabiro kaka achiel kuom chenro mar ikore ne yiero maduong' mabiro kendo duoko piny mbi mar jalup ker William Ruto. Iwacho ni duond bura mar ODM chano timo lokruok e duond burano kaachiel kod chako romo kod jopiny e pacho kae e tung Kenya mangima kaka achiel kuom yore mag romo kod oganda kendo duoko piny teko mar jalup ker William Ruto. Miwacho ni sani osechako campaigns mag dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mano ni ito oboke mar ariyo. Ito oboke mar adek lose wi johera ariyo, moko kuom johera maromo 20 e pacho kae kata yawago mane keny maromo 20 mose riwo arus e apisi mar Attorney General ma pacho kae e kinde ni ma chenro mar riwo arus e kanisni ma pacho kae kama oganda mang'eny kata oganda mathoth nitie ochungi kalore kod weche mag gayo tuo mar COVID-19 e pacho kae kendo wacho ni thoth yawago mane keny ng'enygi dhi apisi mar Attorney General kendo timo arus margi e apisi mar Attorney General mwadendo dho ngere ni civil marriage. Ito oboke mar ang'wen, counties ma pacho kae nyoron kod chenro mar chungo chenro mag dongruok duto. Kata kamano mano ochopo e gikone bang' ka od bura mar Senate odiochieng' manyoro ne ochopo e winjruok ewi pok mar omenda ne counties. Iwacho ni kane od bura mar Senate ne pok ochopo e winjruok makamano, moko kuom counties ma pacho kae no chako chenro mar chungo dongruok magi. Moko kuom counties no chako chenro mar chungo weche mag dongruok ne gin county ma Machakos, county ma Kisumu kaachiel kod county ma Kirinyaga. Kata kamano odhiambo manyoro od bura mar Senate gikone to nochopo e winjruok ewi formula mar pogo counties ma pacho kae omenda kendo counties gikone nyalo chako yudo omenda magi kochakre odiochieng' makawuono. Ito oboke no mar ang'wen inyalo nyiewo oboke ni mondo isom omenda ma counties ma pacho kae dhi yudo e hik omenda manyien mane okal kod od bura mar Senate odiochieng' manyoro. Ito oboke mar auchiel, Ker Uhuru Kenyatta kwayo governors ma pacho kae mondo oser lwedo chenro mar chako weche mag somo e pacho kae dwe manyien. Ker Uhuru Kenyatta nowacho magi e kinde mane ochako yanga chenro mar pogo skunde ma pacho kae desk maromo 600,000 desk mokawo omenda maromo bilion 1.9. Ker Uhuru Kenyatta no yawo yanga chenro mar pogo skunde ma pacho kae desks kata desk mag jopuonjre dhi tiyogo e skunde ma pacho kae, desk mane olosi e nengo maromo bilion 1.6 kendo no kwayo governors ma pacho kae mondo oset chenro mar piny owacho mar yawo skunde kochopo dwe manyien mabiro bang' ka jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae ngire George Magoha nyocha olando ni jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 dhi chako ayanga chenro margi madok e skunde margi kochakore dwe manyien. Mano ni ito oboke mar auchiel nyaka ito oboke mar abiriyo. Ito oboke mar aboro,
duond od bura ma ODM gikone to noyie ni nitiere chandruok mane duond bura no, kata kamano ne giwacho ni gidhi bet piny kendo timo lokruok e duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong' mabiro kalure kod weche mane owach kod wuod ogai ma ODM Raila Odinga mano Raila Odinga Junior mane owacho ni duond od bura ma ODM oweyo luwo manifesto mare kendo gisiko mana ka giyanyore kod jotelo mamoko mane duond buche mamoko pacho kae. John Badman jakom mar ODM ne owacho ni gin ka duond od bura ma ODM gin kod chandruok momako gi, kata kamano gidhi bet piny kendo timo lokruok e duond bura ma ODM motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar 10 piny owacho ne ochako dayo dho apisas mag obila marito jalup ker William Ruto manoyude e dala Oscar Sudi e kinde mane odhi mak Oscar Sudi e chak jumani. Iwacho ni obila ne otako timo nonro ka gipenjo tang' momiyo obila moket rito mana jalup ker mano the elite squad mar obila ne oyud e dala Oscar Sudi e kinde mane obila odhi mako Oscar Sudi kalore kod weche mag achaya mane owacho ne Mama Ngina Kenyatta e pacho kae. Oboke mar 12 wacho ni maromo oganda mathoth mawuok e pacho kae nyalo dhi wito tijegi ponono ni chenro mar piny owacho mar riwo migepe 3 mag piny owacho odhi nyime. Ker Uhuru Kenyatta nyocha ogolo chik mondo oriw migepe 3 mag piny owacho mano mag Kenya Ports Authority, Kenya Pipeline Corporation kaachiel kod Kenya Railways mondo riwo bed migawo achiel. Kendo iwacho ni ponono ni piny owacho dhi nyime kod riwo migepe 3 gi to thoth oganda ma pacho kae dhi wito tijegi e kinde makamano. Oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Weche mag ohala, oboke mambalang' malose weche mag dosa, oboke ni mar The Standard, weche mowuok e counties magwa, be oboke ni mar Standard kaachiel kod weche mowuok e pinje maoko, kama piny Algeria dhi nyime kod timo yiero mar kom ker e pinyno mar Algeria. Weche mag tuke be oboke ni mar The Standard, kama oboke mar 38 lose wi joma mine ma pacho kae makedo ne weche mag tuke e pacho kae, joma mine makedo ne weche mag tuke e pacho kae, ma kuom jotelo mamine makedo kendo kedo matek ne weche mag tuke e pacho kae gin kaachiel kod nyadendi Sally Bolo mane en jakeno machon mar Gor Mahia e kind mamoko. Tok oboke mar The Standard, tuke mag Bundesliga mano lig maduong' mar piny Germany dhi chakore ayanga odiochieng' ma kawuono kendo tugo mokwongo dhi bedo kind joloch mar Bundesliga season mokalo mano Bayern Munich kod Schalke 04. Mano tugo mokwongo mar Bundesliga ma idhi tugo otieno ma kawuono kochakore saa 3:30. Bundesliga dhi chakore ayanga odiochieng' ma kawuono kendo tugo mokwongo dhi bedo kind Bayern Munich kaachiel kod Schalke 04 kochakore saa 3:30 otieno ma kawuono. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni COVID curve, danger in the good news. En mor kalore kod kwan mapiny mar oganda mamako kute mar COVID-19 e pacho kae. Kata kamano oganda ikwayo mondo bed akicha e kinde ni ma piny owacho dhi nyime kod kedo gi tuo mar COVID-19. Iwacho ni kwan oganda magamo kute ma COVID-19 e pacho kae osedok piny mokalo. Kata kamano ikwayo oganda mondo kik gichak bedo kod mor, kata kamano gibed akicha nikech tuo ni nyalo muoch kendo kaka osechako muoch e pinjego mag jowagunda. En mor kata kamano ikwayo oganda mondo bed akicha kendo kik gimi tuo mar COVID-19 kendo chak muoch e pacho kae. Oboke mar 3 lose gimomiyo doho ne ong'ado oko paro mora mone bedien ni seneta machon ma Makueni mano Mutula Kilonzo ne onegi e pacho kae. Mabiro bang' ka doho ne owacho ni seneta machon mano Mutula Kilonzo ne okonegi, kata kamano ne otho to ne okomi kwiri.
ne osebedo ka wacho seche moko ne omi Mutula Kilonzo kwiri gino mane onegi, kata kamano doho ne otamre paro makamano, ne oneg Mutula Kilonzo e pacho kae. Oboke mar 4, gikone to od bura mar Senate ne okadho formula mar pogo counties omenda bang' yware kuom thuolo maromo dweche 3. Od bura mar Senate nyoro ne okadho formula mar pogo counties ma pacho kae omenda, kendo counties nyalo chako yudo omenda gi kochakore odiochieng' ma kawuono. Oboke mar 6, duol mochung'ne kedo kod weche thieth e piny mangima, duol mochung'ne weche mag thieth e piny mangima mano World Health Organization ne osiro lwedo chenro mar yawo skunde e piny mangima. World Health Organization mano duol mochung'ne weche mag thieth e piny mangima ne osiro lwedo chenro mar yawo skunde e piny mangima. Kata kamano ne gikwayo pinje duto mondo ng'i ler kaachiel kod ngima mag jopuonjre kaachiel kod jopuonj e kinde ma gidhi yawo skunde e dwe mabiro kata e kinde mabiro. Oboke mar 8, amen mar siasa e kind ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Ruto osechakore kendo oliel. Giwacho ni gisemoke. Iwacho ni amen mar siasa e kind ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Ruto osechakore bang' ka kwan mag oganda magamo kute ma COVID-19 e pacho kae osedok piny, kendo iwacho ni campaigns nyalo chakore thuolo moramora kochakore juma manyien. Kendo wan kaka jofwamb weche waseyudo maling'ling ni report mar BBI inyalo golo ayanga e juma manyien, gino madhi kelo liet mar siasa e pacho kae, to moloyo e kind ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Samoei Arap Ruto. Oboke mar 10, loso ewi ndege mar piny Ethiopia mane opodho kendo nego dhano mathoth. Oboke mar 12, gin chenro mar loso apeyni mawuok e kaunti ma Mombasa. Piny owacho chano gero kendo bero apeyni e kaunti ma Mombasa kaachiel kuom chenro mar kedo kendo loso migawo mar limbe e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni. Oboke mar 23, chenro mar rwako jalup ker William Ruto e kaunti ma Kisumu sani koro ni ang'ich welo. Chenro mar rwako kendo romo ne jalup ker William Ruto e romo mare modhi bago e kaunti ma Kisumu juma manyien sani wacho ni ang'ich welo. Jalup ker William Ruto chano mole kaunti ma Kisumu juma manyien kendo goyo campaigns mage mar dhi laro kom ker e pacho kae. Oboke mambalang' mar My Network malose weche mag ohala be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation wan kod wayudo weche motenore kod migawo mar somo, kama iwacho ni gimomiyo piny owacho ne otiyo kod omenda maromo bilion 1.9 e nyiewo desk ne jopuonjre ma pacho kae. Inyalo paro odiochieng' manyoro ker Uhuru Kenyatta ne oyawo ayanga chenro mar pogo skunde ma pacho kae desk maromo 600,000, desk ma okawo omenda maromo bilion 1.9. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wach oboke mar The Star en ni Kinoti and Wanjigi in fierce gun battle. Kinoti and Wanjigi in fierce gun battle. Mano loso mana ewi amen kod yuarok e kind George Kinoti mano jatendo kwach kich mapacho kae kaachiel kod johala marahuma mapacho kae Jimmy Wanjigi ewi mano miwacho ni en kod bunde ma noko kawo e yo makare. Oboke mar 2 be poloso mana ewi yuarok e kind Wanjigi kod Kinoti ewi bunde miwacho ni Wanjigi ni kod manoko kawo e yono maler. Oboke mar 3, apisas mag thieth mago nurses kaachiel kod lakteche maromo 16 nowito ngimagi e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19 e pacho kae. Oboke mar 4, gikone to od bura mar Senate nokadho formula mar pogo counties ma pacho kae omenda. Oboke mar 6, Gideon Moi no chako chenro mar sero johera mag William Ruto mawuok e gwengego mag hoho mar okak motelo ne yiero maduong' mabiro. Weche mag ohala be ni oboke ni mar The Star.
Tok oboke mar The Star wan kod weche tuke kama clubs duto matugo league mar team clubs mag opich akore pacho kae mano rugby ne oyie ni season ma higani ong'ad oko kendo gichak season manyien ponono ni weche mag tuke odhi thuolo mar chakore ayanga e pacho kae. Clubs duto matuge league mar opich akore pacho kae ne oyie kod chenro mar ng'ado oko league mar opich akor ma e season ni kalure kod chochni manokel kod tuo mar COVID-19. Jahera mar Lolwe TV mano bende makelo e giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.